Bango bilat mapacho kanya kwa mgajwang tamore puodho milome mar ng'anyo mano chwale pacho kae kata kamano ng'anyo makamano bedi pacho kae hainyate boyo pogoro kata kamano kaluono dong kod kwe wamiler kutendre kod ng'anyo mar sabasaba tarika na biro dwe mar abiriyo gana ariyo prario kod abich odiochieng' abeni timo ng'anyo no mi paragodo odiochieng' no mane oganda jo Kenya ogore kane manyo kendo ne gidwaro lokruok e pacho kae nyate yorego mag telo duto wae kune cheno mara piny kaka pile aroko pachi lai marote machoke na ria deka uchiel nono kabi wanyate live Facebook Ramogi TV ke Inwira Eskachiel gi Ramogi TV Kenya mboi mar YouTube mage thundwich. Kila siku tunauliwa, nini tumekula? Tumekula watuambie tuwatolee saa hii. Wenyewe uni morio wetu sawa, si wa kwanza, si wa pili, si wa tatu. Ng'anyo odiochieng' sabasaba okelo tho mar ji ma ok tin auchiel nyaka sani ka hinyruok gi kethruok mar mwandu bende ne oneno. I was going to go to Kamkunji. Unfortunately, due to no circumstances, the roadblocks all over town, which has made it difficult for people to move to Kamkunji. Romo mar sabasaba mar Raila Odinga ne ochano Kamukunji obare kae twak mare ojiwo twak mar poro wach gi rawere. Ohala ne ochung' ka piny madonje chuny boma Nairobi ne olor kendo chenro mag somo bende ne orochore nikech ng'anyo mag sabasaba. Jaloko marwa en Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo machiegni nyakuro mgajwang'. Jopiny makwangi oktin abiriyo oseyangi ni owito ngimagi ka okale ng'anyo mobagi kuom gwenge ma pacho kae ng'anyo motimo odiochieng' rapar mar sabasaba. Ng'anyo makamano no keto bila ewi kokgi ka gilawre gi rawere mane temo gi yore te madonje ma Nairobi kod miwa moko ma ng'anyo no ne obagie. Hinyruok bende oneno ka moko kuom jong'anyo kedo gi ngimagi e osiptende mopogore nyakwero mgajwang'. En sigana mwakeli mana bang' daka machok kende kata kamano chumi mar boma ma Nairobi kod bombe mamoko e pacho kae oyudo ng'ikruok kaluwore gi ng'anyo makawuono miyo bila oloro chendo duto e chuny boma ma Nairobi kendo geng'o apaya madonje e boma no. Ng'anyo no ma sabasaba otamo jopiny chope kuondegi mag ohala kata kuondegi mag tije kaka Cynthia Onyango leronwa. Kore kod jatend migawo mar tije sirikal Geoffrey Ruku, odiochieng' makawuono en odiochieng' ma jotije duto mag sirikal kod oganda jo Kenya onego bed ni nitiere tich kendo ote makwiny ochiw ni ponono jatij sirikal moro amora ombalore kendo rem ma ok ochopo e tich to gibiro neno gima ne punda oneno e burbala. Kata kamano sirikal achiel onogo ma onyiso jopiny mondo dhi e tijegi kaka pile kendo yango ni odiochieng' makawuono kendo odiochieng' mar yweyo okworo bila e apaya madongo e boma moting'o nyaka peini madonjo e chuny boma ma Nairobi. E apaya ma Kenyatta Avenue obila ma orwako kabude kendo wangi bith to mbalore ka wang'ongo maliwo nyagweno okwor mar geng'o ne jowuoth duto matemo chopo e chuny boma ma Nairobi kowuok kuonde dak ma opogore. Kata mana jofwambo ne oyudo pek mar donjo e chuny boma ma Nairobi. E apaya madongo moting'o Thika Super Highway ma itiyogo gi jopiny kod johala mar sombo mwandu gi nyaka e chirni, obila oketo ageng'a mar chuma maleke ne bith ma oloro ne nyamburko duto madonjo e chuny boma kendo weyo rowere kaneno chuny boma ma Nairobi mana kalek. Midhiero mar loro apaya bende okwako nyaka alwora ma Kangemi kama jowuoth madhi maboyo oyudore korot madiny kendo nyamburko maggi oyiero gamo yweyo kuom kinde ma ogwaro. E apaya mochimo od bura mamalo, ong'enge moko mabith okwako alworani kod apaya mochimo kar jot mar jatend piny mar geng'o ne jonjore kata jogo manikod oledhi manyalo dwaro chopo machiegni gi kuonde machiko geng'o. E kor boche, ndege lworore mar menyo chal mar chuny boma ma Nairobi ka e chuny boma ni makinde duto dich ka odotenga ma otoko, nyamburko moko ma korgi olos kod chuma machalo mar nya Jerman kudho gi teko modhuro mar olo koyo kuom jogo madipoka ni kod paro mar chopo e chuny boma ni. E boma ni piny okwethi nyaka ne udi mag ohala matuklu makawuono ok obedo gi mutni kaka pile ka jogo ma inyalo ne twang' lepgi ne gin jofwambo, chuk dar kaachiel kod obila. Midhiero makama bende obuoro e magawa, bengi, dukni kendo rocho nyaka chenro mag wuoth mapile ma oweyo jopiny kod hinyruok korka ochumi.
Gikone chenro mar tend arita kwe mar loro chuny boma ma Nairobi ochopo kare ka odiochieng' ma kawuono onge ja Kenya moro amora moyudo thuolo mar donjo e chuny boma mar timo 1, 2, 3. Penjo en lal mane ma piny Kenya obedogo e kinde madukni osiptende kaachiel kod skunde olor e chuny boma kanyakonchiel bende en ber mane ma piny Kenya oyudo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, CBD, Nairobi. Ne ochuno weg ohala e chuny boma Nairobi mondo mi omany rawere marito mwandu mage mondo mi kik yaki kaka osebedo katimore kinde ng'anyo mosekalo. Kweth mag rawere ne okwore dho dukni kod kuonde ohala mamoko ka moko to noting'o koda ka gilweny. Ka jafo marwa Eric Owenga lero, chuny boma Nairobi ne odong' nono ma onge ohala mane timore. Saa 3 okinyi chuny boma Nairobi ne odong' kaler e yo mane podi okone e sigand ng'anyo a pacho ka. Chuny boma ne chalo gunda kendo wegi duke no loro te, kata kamano ne giketo ikruok margi giwegi. Ikruok mane geto geng'o yako mwandu magi timo nosebedo katimre e ng'anyo moko mokwongo. Rowere e kar kwan gi noting'o ludhe maromre kendo machalre e lora duto mag ohala e chuny boma ni. Fimbo sisi wenyewe ni kujilinda. Kama umekuja na mawe huwezi piga mtu na slippers. Kweli. Lazima ukae na rungu pia ulinde mali yako. Sasa goons ndio warutaki mambo ya goons. Juu wanaharibu mali, unaona ile wakati mwingine vile waliharibu nini? Uharibivu ya mali, manduka inavunjwa, kamera zinaharibiwa. So sasa hasara ilienda mingi sana. Apaya ahinya kama ohala timore mapeka ka River Road, Lithuli, Mfangano, alura ma OTC e kinde mamoko obila gi rowere ne tiyo to chachiel. Kalore gi jogo mane opango rowere magwegi ludhegi, ne ginyalo romo 500 kendo omenda mane chulogi ne ene kind 500 nyaka 1,500 kanyo. Kila mtu anakuja kupora. Because of what? Hapa hakuna mali ya Ruto. First of all, sisi ndio tulimuelect. Mimi Ruto hajanipatia job mali popote. Na mimi nilimpigia kura, hajanipatia kazi. Tumejipanga kihela vizuri. Sisi wenyewe, si eti tuko na mtu ambaye anatufinance, ni pesa zetu ndio tuhakikishe vitu zetu tumeweza kuzirinda. Vijana ni wale tunafanya nao kazi, kuna wale ni tenant, kuna wale wenye manyumba, kuna wale pia ambao ni vijana hawana kazi, tunawaambia wakuje tuwapatie kazi. Ndio tuhakikishe tumerida vitu zetu hapa Nairobi. Tunasamanga haya a thief to catch a thief. Kwa sababu hao watu wanajuana pia. Sisi kama wanabiashara tunaweza kosa kuwajua. Lakini katikati yetu tunaweka wengine kadhaa wenye wanaweza tuambia ule ni mwizi ama usi mwizi, na wanajua hata wengine wanajua kwenye hizi vitu zinapelekwa. So lazima tukue tumeshirikiana na wao ndio tuweze kujua hata zile ziliibiwa pale zilipelekwa. Kowa ya ludhe mane giting'o kaka gilweny magi ne gin kod winjruok maling'ling mabende ne konyo gi ng'eyo kaka gitiyo ma onge mbachni. Kuom ranyisi ng'iane usi marakwar marowere otwe lwetgi. Mae ne pogo kod jonjore mamoko mabende ne kod riyo mar donjo e chuny boma to bila ne ogeng'o. Hii ni ya leo. Wakati mwingine labda itawekwa kwa mguu, wakati mwingine itawekwa kwa shingo, wakati mwingine itakuwa kala nyingine, wakati mwingine itakuwa rangi. So ni kitu ambayo mtu hawezi fikiria kesho itakuwa nini. Sisi kama wase wa hii area, sisi familia kubwa sana fadhi, na ndio maana tuko na hii board ya red. Sisi familia kubwa, watu tunajuana kama familia, sisi familia kubwa sana. Obila bende nen kod machiegni samoro ma siro tijgi kata konyre kodgi e rito mwandu moneke kwal. En telo mar ariyo ma rowere momanre kod ludhe ka achiel kod gigo mager osebedo katiyo machiegni kod obila e kinde gayo ng'anyo e boma Nairobi ka Gino bende nyuolo penjo ka obila bende kod teko mar rito mwandu ka achiel kod ngima oganda jo Kenya. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kamachielo chenro mag somo norochore thoth skunde mantie alwora ma Nairobi ka jopuonjre madonje skunde odok pacho e kinde ng'anyo mar Sabasaba. Kaka winjo moilero wajo kanyo e sekta mar somo oywak ka koni gisebedo gi dok chien kinde ka kinde mang'anyo ntiere thurkae. E okinyi mang'ich gi kodhi nyidho ma olimo moko kuom gwenge boma ma Nairobi, wawuok mar go kachero kaka chenro mag somo chakore jumani manyien ma winjo jopuonjre obedi e skul. Walimo mokwongo kar dak ma Kibra, skund primar ma Olympic, Rangach Olor, waluchore kendo wadonjo chenro mag somo onge skunde ni. Wasudo kendo nyaka Raila Educational Center, jopuonjre pod nika mak mana ni thoth gi osewuok kendo dok pacho. Skunde mamoko mag ji giwegi
Bende alwora ni jopuonjre ochopie kidam. So out of the 229 children that we have, as we speak now, we have less than 70 children. Today we don't have the scholars coming because we considered their safety depending on the area where they are coming from, the way of transporting them from their homes, from their area of residence to their school. We realized we could have a challenge, and therefore we sent a message to the parent requesting them not to bring the learners to school. Kama ne ochopo bende jonyuolo kwayo mondo mi ogolgi gidok pacho. Wengi wa wazazi ambao walikuwa napiga simu walikuwa na uoga ya kwamba walikuwa nasikia ya kwamba kunaweza kuwa na vita sababu ya mambo ya Sabasaba na maandamano, so walikuwa na hofu ya kwamba watoto wanaweza wakaumizwa. So simu zilikuwa zinaingia na tukawaambia kwamba wako sawa, lakini baadaye tukagundua ni vyema tuwatoe kwa sababu tunaona shule nyingi wamerudi nyumbani. Kinde mathoth ahinya to nyaka ne sirikand Kenya Kwanza ka otelo, ng'anyo ma osetimore osebedo ka rocho chenro mag somo, ahinya to e bombe gino makelo ng'ure kind jokanyo mag somo. Kalure kod joditoge, piny owacho ka okalo kuom migawo mar somo kod migawo mar arito awinjo ket chenro makare e kinde ng'anyo ma ok roch kata keto ngima jopuonjre kod jopuonj kamarach. Protest on 25th of June, education was greatly affected, and not only that, even the previous year, for the last 2-3 years, we can say that as people who are in the education sector, we have always been affected because whenever there are these protests, learning does not take place, and we have curriculum designed to cover, and therefore that one affects, and even preparation of the learners who are in the grade 6 and also grade 9, and also in the form 4 for their national assessment. Can you see there's a lot of disruption on this issue of education whenever there are protests in the country? So I can urge the government, maybe, and also with the Ministry of Education, the Ministry of Security, and also the national government to see how can they control this issue of the protests in the country. Ng'anyo ni biro e juma mathoth skunde ikore ne penj mar loro tamni mar ariyo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopiny makwan gi ok tin ne abiriyo oseyangi ni otho ka okalo ng'anyo ma obagi mokuom gwenge ma pacho ka ng'anyo motimore odiochieng' rapar mar Sabasaba. Ng'anyo ma kamano noketo obila wi kokgi ka gilawre gi rawere mane temo gi yorete madonje boma Nairobi kod wema mamoko ma ng'anyono ne obagi. Hinyruok bende oneno ka moko kuom jong'anyo kedo ne ngimagi osiptende mopogore opogore. Lama pacho kare mpodho milome mano ochwal negi e wi ng'anyo mar Sabasaba mano obagi kawuono moko bombe ma pacho ka rakruok no bede kind obila kod rawere mane temo donjore e ng'anyo makamano. E kinde rakruok gi obila, moko kuom jopiny magina nyomako ma owito ngimagi ka moko to nodong' gi hinyruok kod adhonde mag Magina. E kaunti ma Embu, e kar chung' od bura ma Mbeere South e boma ma Kiritiri, miyo moro ne owito ngimane bang' obila chwade gi Magina e lumbrune. Ka chwo ariyo bende noyudo hinyruok marach e kinde mane obila rakore gi jong'anyo e kinde ng'anyono. E kar dak Mangong' e kaunti ma Kajiado motenre gi Nairobi, oyangore ni ji adek otho e kinde rakruok gi obila e ng'anyo mar Sabasaba. E kar dak ma Kitengela, tho neno kaluwore gi ywaruok ma obede kind jong'anyo gi jopiny magikone okelo tho mar rawera ma jahigni 21 ma chunye nyochot bang' chopo osiptal. Ywaruok ma kamano bende oyo ji mamoko adek kod hinyruok. Tumekula watuambie tuwatolee saa hii. Wenyewe huu ni morio wetu, sawa? Si wa kwanza, si wa pili, si wa tatu. That is my younger brother pale. Wametulia. Wamempiga risasi 2, moja hapa na nyingine kwa mgongo. Na alikuwa ameinua mikono. Hakuwa anafanya kitu, hakuwa anaharibu mali ya mtu. Na alikuwa amepiga magoti akiinua mkono. Wametulia brother yetu. Ule brother wangu mdogo. Bana anajitafutia. Justice for my brother. Ripod tho machielo bende owuok e kaunti ma Nyandarua kama ng'at achielo yangi ni lisasi makagoge kendo ma otho kanyo. Ng'anyono bende oyo ji mamoko gi hinyruok. E buore Nairobi, nyathi ma jahigni 14 oyangi ni ochiel gi Magina e kar dak ma Kamukunji kama obila ne rakore gi jong'anyo. Moko kuom jong'anyo ma Nairobi owe gi hinyruok kendo pod gikedo ne ngimagi osiptal mana kaka gwenge mamoko ma bende pod ripodegi medo donjo. Osiptal ma Mbagathi Nairobi oyango ni osedo ji 10 mane gi hinyruok bang' ng'anyono. Wadhi mbele nyakoro mgajwangi misiganago motenre gi
Wechego mag Sabasaba odiochieng' bende koro ganda anyato rawere nowuok oko ka ng'anyo kendo gitimo raparno mano mar Sabasaba. Jopiny e counties ma Kaluo kawuono ne odhi nyime gi tijegi kaka pile e kinde ma ng'anyo mar odiochieng' Sabasaba ne dhi nyime gwenge moko e pacho kae. Giwacho ni ng'anyo ma kamano ne onge gima lich mane nyalo kelo kendo gibiro dhi nyime gi siro sirikal mar manywanda mar broad based. Ali Abich ne giler kwa county ma Homa Bay. Mag ohala, yore mag wuoth kaachiel kod chenro mamoko ne odhi nyime kaka pile maonge kod ng'ikruok e counties ma Kaluo ka jopiny ne othegore chuth kod ng'anyo mar Sabasaba mane dhi nyime e gwenge moko e piny Kenya. E kaunti ma Homa Bay jopiny ne odhi nyime kod tijegi kane giramo ni ng'anyo mane dhi nyime no ok nyal konyogi kendo gibiro medo siro sirikal mar manywanda maonge thuolo mar dhi e ndarane gi ng'anyo. Gimomiyo aneno ni ng'anyo onge tiende kang'iyo kaka ngima sani en to gigowi ma sani Kenya nitiere godo. Ok onego bed ni ang'anyo to Kenya bende wagadwa ni mondo odongore kaka Homa Bay ka. Homa Bay ka dongruok wan godo ma wasechako neno. Koro sama dhi e ng'anyo to onge gima ang' nakete mesa. No kwa ping sirikal ke sano sagerwa ndeni wan gi ndeni. Ke wan wachodo mana job. Wan ng'anyo onge gima dhi keto wan ni wan gine onge wasang'anyo mang'any ti wajony gi ng'anyo. Okwa ping sirikal. Ng'anyo wawane jo Nairobi. Jopiny go monywando japigo kaachiel kod johala bende wacho ni sirikal mamalo dhi nyime gi chenro mag dongruok mopogore e kaunti ma Homa Bay ma ok ginyal bokore ne gidhi e ndarane gi ng'anyo manyalo kelo negi kethruok mag mwandu. Wan wadich kaka vijende marka wadich wamanyo gimoro makiny kech Sabasaba no ne en mag jodongo machon. Wan sani eji wa mantiere ni sani wadich magi tich wamany marwa wach ma ng'anyo ma Homa Bay ka kwatimro kodwa winjo wach ne mora mora mar Sabasaba. Ng'anyo ni Nairobi okka jakome bokoro ng'any gi jogo ne kuro bate Homa Bay ka to wan sawa ok wane problem kaluwore gi menelo mwaseneno koro ok wane teno mwaketh gik moko. To e kaunti ma Kisumu jopiny e boma ne odhi nyime kod tijegi kaka pile kendo were kod wach ng'anyo ma kamano ka giwacho ni sani koro dongruok ema gidechgo ma ok bago ng'anyo mok nyalo konyogi. Kisumu is very peaceful. Gama luor bi Kisumu onge. Kisumu biashara dhi kama biashara ber, dhano yepo, ofis sirikal kidwaro services gi nitie, Huduma Center tiyo, ka police tiyo. King'iyo ka ng'amu ting'o kidi Kisumu kae onge, dhano ler, dhano tiyo. Ng'anyo gima ng'anyo konyowa godo botimore nade onge. Waseng'anyo from 1992 kwa ng'anyo gima ng'anyo konyowa go onge. Wakwa jo Kisumu wabed uru gi kwe kaka kwe nitie, dhano yaw dukni, dhano tiyo, onge ng'ama kinyo wadgi, kila ng'ato ka ng'ato tiyo tije. Attract investors obi Kisumu ka. Any national activity matimre, o channel Kisumu ka. Kisumu ka is the best place. Ka e kaunti ma Migori oganda mawuok e kaunti no ka otelegi kod jokanyo mag bunge la wenye inchi e kaunti ma Migori ne okoni nengo gima lich mane nyalo miyo gidhi e ng'anyo ma kamano kendo odiochieng' mar Sabasaba ok en mar ng'anyo to en mar paro jogo manothogi e kinde no. Kenya mangima ineno kata ka jalup jatend piny machon Omoluor Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa magi jo mosebedo lemo madongo e sirikal ma samoro gik ma sane giywago gidene gichopo gi diere no to ne giling. Koro an adwa nakwani odiochieng' ma kawuono waparuru kaka joge wanokedo gi gik mabeyo mwanyalo yudo kaka wajopiny to ok ni pod wanyalo keto weche moko manono. Wakwayo kuom ng'wono mar Nyasaye kuom kwe ma jo Migori nigo duto tema neno kawuono. Agombo ni kwe ni mondo dhi mbele to ok ni waweyo maandamano. Ka nitie wach ma baba biro nyisowa ni tit to tit ne mwatimo to ka baba nyisowa ni left to left ne mwachiko. Jodak ma Migori wacho ni gisiro sirikal ma manywanda kendo gionge gi sa mar dhi e ng'anyo nyaka chieng' moro gai mar ODM Raila Odinga ema luwo ng'anyo e pacho ka. Ok iketh gir ng'ato bokigo jirani en dhi kacha tuyweyo tumetho tusherekea. Sabasaba onge katiba moketo ni ji odhi e ndara. Idhi e pap idhi winjo gima baba wacho tichiko iti ka berni tikawo karachni iweyo. Mar ariyo ok waling ni koro waling ni wawe maandamano ok waweyo kata sani matong wach ni gimoro dhi marach wawuok e ndara kaka wawuoga pile nikech pile serikal winjo duondo maandamano no. Chenro ma pile bende odhi nyime e kaunti ma Siaya bang' ka jopiny thegore kod ng'anyo ma kamano. To wach mar kawuono gi wach mar Sabasaba ma maandamano mantie kawuono wan kaka jo Ugunja kaka jo pikipiki onge kata ng'ato achiel modhi ng'anyo. Wan duto te wan tie ka kendo tije wadhi kaka kawaida en mana ni kawuono tich onge nikech ng'ama iting'o onge nikech ji oluor
kech wach mar maandamano mantieni onge kata ng'ato achiel modhi e ng'anyo kawuono. Ji duto tiyo tijegi kata obedo ni ohala ni piny nikech ji ne nigi luoro gi kibaji, omiyo joma ng'eny ok no e wuoth kata jowuoth madhi Kisumu waonge godo sechegi. Alia Beach, Ramogi TV. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen nopuoyo obila kuom tijgi odiochieng' ma kawuono mang'anyo no bede mo kuom gwenge ma pacho kae e rapar mar Sabasaba. Opuoyo okenge mag arita kendo opuoyo jogo ma oketo kwe kowacho ni jonjore bende omaki kendo ibiro kawnegi okang' mar chik. Murkomen oloso bang' lore ka orango chal mar boma ma Nairobi otene kod jagoro mongiore migao mar arita Dr. Raymond Omolo kod apisas mamoko e migao mar arita kwe. We are coming to the end of the day. Of course, we know that we have had protests in various locations, which yourself and your colleagues have really handled with a lot of dignity and honor. And as the leadership from the ministry, as a PS, I want just to say asanteni sana. And we are looking forward to continue to do what we are expected to do for the people of this country in terms of making sure that this country is safe for people to express themselves, but also for people to go about their businesses uninterrupted. We have officers across the country who have today done their very best to make sure that they contain criminals and goons who are infiltrating a peaceful protest by citizens. And I'm happy that as a result of the work you have done, there is a lot of, today there was lesser damage than we saw last week. And all the goons that caused mayhem last week, a number of them have been arrested. The ones who burned police stations, the ones who burned courts, burned government buildings, government vehicles, some of them who committed acts of terror have already been charged in court for terrorism. Dekan Prario bang asachila midambo chendo enramany pinyero kamana hinya kuom medo kete Ramogi TV eno otemar Pastor Collins Odindo. Pastor Collins nyichaka chani entiere kodwa chendo gi minode Lili Nyarka Bondo gi entiere Bondo he county Siaya. Wacho ni chendo mapile no dhi nyime Bondo kendo wacho ni Siaya duto wechene ni kare. Otio mos kaka maone jogo mo hinyore gwenge moko kod ji duto mowito ngimane. Wacho ni okwayo negi chang mapiyo kaito hocho ni familia go. Obila Shemotho nyisa kacha ni olo wechegi kendo omora hinya pochgi pak ne piny kaluo onge tiende ng'anyo kawaketho mwandu mawaseloso. Wacho ni sama waketo tulo mbele wariembo investors edierwa omor gi ji duto ma osefwenyo ni Kenya marwa duto pochgi pak bende ne obila kuom tich maber mano ote mar obila Shemotho kanyo opuoyo obila wetene. Jona Pidi aneno ote mari kacha kato Barak Ndama wuod Watha Onger Kadem wacho ni gimong'eyo ni piny ringo ariwa adieri kendo wacho ni sama koro kama koro piny ochomo oganda ok ong'eyo makare gin kanyo gi Joseph Ndamo Gweyo mano wuongi kaeto wacho kanyo no kwa chwalo ote mag mos ne Honorable Mark Nyamita. Eno bende kanyo ote mar Olenyo Zigzag la wacho kacha ni entiere kodwa kan kindube Tobias Owino neno kaembe osechope chenro mar rameny piny eno Faith Mzomo Mwalimu wacho ni sechopo kaka pile chenro mar rameny piny wacho ni ng'anyo wacho ga pile ni okrach mani seche maji tho to ok obed gi maber. Wacho ni mos na jogo moyudo hinyruok lakini wang'o kata ketho businesses mar ng'ato kata mag ji wacho ni ok ber ahinya kata bed ni hotek gi oganda e Kenya ohala mar ng'ato to kik ji kethi. Mano Mwalimu Faith Mzomo oyompe matinya korom gajwang chenro Henra many piny waduogo daka machuok kende kikidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya gharama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini.
Matters Health, Watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Tuhudhurie horo wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kinen machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Mamit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka, tedi yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek katichadek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Duto teka unusie gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakurunga juang chendo en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Mwandu mathoth okethore ka chenro mag ohala kod wuoth meneno orochore counties ma Masawa, Kajiado kod Nakuru e kinde ng'anyo mag Sabasaba. Jafwambo marwa Jojuma ntiere kod ler mathoth. Kethruok mag mwandu mathoth ne onenore kinde ng'anyo mane obagi e counties mopogore opogore. E counties ma Masawa, kaachiel kod Kajiado, e odiechieng'ni mar Sabasaba. En ng'anyo maber ne opong' kod rakruok e kind obila kaachiel kod jong'anyo. Lisasi ne muoch radar ka moko kuom jong'anyo bende ne bakite e kinde ng'anyono.
Rawere manowuok oko mar bago ng'anyo ne orocho chiendo mag ohala kod wuoth ka mondo mopogore opogore bende ne okethre kinde ng'anyoni e bombe mopogore opogore e kaunti ma Masawa. Apis kach biro ma Kirinyaga Central kata CDF mane otie mach kod jogo eko ma ichich ne gin jogo mane ng'anyo gin moko mwandu mane okethore e kinde ng'anyono e gwego mag Masawa. E gweng' kaka Naivasha sub-county ne ochuno jotend arita kwe mondo ne ogol chik mondo koro apisas mag piny owacho kaachiel kod kata doho mondo koro lor kawe kod ng'anyo mane odhi nyime e gwengego. Ne ochuno kata jo ohala kaachiel kod weg nyamburko mating'o jowuoth mondo koro chung chenro maggi kaluwore kod ng'anyono. Toka saa 3:30 tukaambiwa tufunge biashara zetu kwa sababu ya usalama wetu, especially maaskari ndio walituambia tufunge. Ji ne lisase ne ogoyo e kinde ng'anyono e gwego mag Naivasha kaluwore kod maling'ling ni moko rowere mane obago ng'anyo ne chano monjo dala Women Rep ma Kirinyaga Faith Gitau. Arita kwe ne ojiw e alwora mar dalaneno e kaunti no ma Kirinyaga. Wengine wanakuja na fujo zao, na huyu Faith Gitau ni sisi tulimchagua na lazima tumwekee ulinzi na yeye atuangalie kama youth. Wenye anaenda maandamano kwa saa hii waende amani, na mtu mwenye anaenda kutoa fujo ama kuiba mtu siende kuharibu hiyo kitu. Hiyo mali ni kaya brother yako ama sister yako, lakini serikali tuangalie pande nyingine. Kuja hapa kwa ajili ya kuweka amani na kulinda huu mji wa mama Faith, tunamuita Faith Gitau. Wale wamejipanga ati wamekuja kutoa fujo hapa, waambiwe wakuje kwa amani, maana sisi tunataka amani na tutaongea nao na amani na tuelewane. Obila kaachiel kod rawere manomanore kod ludhe ne oluro dala Women Rep ni magiketo diere. Tumekuja huku kwa mheshimiwa kuweka ulinzi, lakini hatukukuja na ubaya. Sisi tumekuja juu ya majenzi. Hata ukiangalia huku unaona majenzi milioni wadogo sana, lakini tumekuja huku tu kuweka amani. Ni watakuja, tumewakaribisha, bora tu wasifanye ubaya ama wakuje kudhararisha amani. Women Rep na chiel kuom jodbura mawuok e gwego mag Masawa matimo machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto. George Juma, Ramogi TV. Wadhi kadhoad na mchumbi kaunti ya Mombasa obila ne ogeng'o ng'anyo mane chan tim gi rawere mar yango odiechieng' sabasaba gino mane rawere oseyo ka gikoni obila ne temo rocho ratiro margi. Kaka jafwambo marwa George Aokoleno mwandu buora no okethore kaunti ma Makueni kama rawere mane obago ng'anyo ne owang'o mwandu kendo rocho chenro mag wuoth kod ohala. La e kaunti ma Mombasa ne okwere boma mangima mar gayo ng'anyo mane chan tim gi rowere mar yango odiechieng' sabasaba. E okinyi mang'ich, obila ne ogoyo tache alap ma Uhuru Gardens kuma ng'anyo thoroga chakore kaachiel kod alwora ma Mwembe Tayari to kod apaya Madigo. En gino mane okelo luoro ne jogo mane chano ng'anyo to chutho ni mar obila ne oriko tuno gi oboke mar bago ng'anyo. Ne ging'ado mar dhi nyaka e apis IPOA mar chwalo ng'ur margi ka giseyo obila kuom mono gi ng'anyo. Kini kuvunja maandamano, na hii ni haki yetu kikatiba, si sawa. Leo asubuhi wameanza kutuandama, kila pale tunakwenda wataandama. Tumekuja hapa ili kuonana na IPOA kufanya complaint against the police. Kitu ambacho tumebeba hapa ni bendera. Hakuna kitu kingine ambacho tumebeba hapa. Polisi wametufuata mpaka ofisi za IPOA. What is this? They are turning Kenya into a police state and we are condemning this with the strongest terms possible. Na sisi hatutarudi nyuma na hatutatishwa. Sisi jamani, we are so broke to buy fear. We are very broke to buy fear. We don't even have a cent to buy that fear. Kwa sababu hata kazi hizo ambazo tunaweza tumia pesa kupata kubai fear hatuna. Lakini wanasema tusiandamane kwa sababu kuna wauni. Kama mnajua kuna wauni, kwa nini msiende kushika hao wauni? Kwa nini mkuje kwetu sisi vijana ambao tuko hatuna silaha? You know the goons are there, you know the planners. Go for them. Kata kamano, moko kuom jodak Mombasa to ne koni gi mor gi okang' mar obila bugo ng'anyo ma kamano to chutho kaluwore kod luoro mane osekwako jo ohala kaachiel kod jowuoth. An gima ng'eyo ni kawuono Mombasa okwe. To wan ka mar mondo wang'e ni Mombasa obed gi kwe. Kwang'iyo owachnwa mondo waluor sirkal mantie. To wan gi haki wa mar mondo wang'is sirkal gik moko gitimo. To wan gi haki wa bende
mondo kik waketh mwanduwa nikech wan wawegi e mwanduwago ema waketho. Wabed gi kwe, Nyasaye oritwa, kik waketh ne ji tich ni maandamano, kijende oling' thi obed mos, wakwayo gi ng'wono. Telo mar William Samuel Ruto, mano telo maber ma Nyasaye mukelonwa. To e kaunti ma Makueni, obila ne orakore gi kweth rowere mane omoko mach kendo wang'o nyamburko, ka komachielo bende gidino apeini e alwora ma Wote kod boma ma Emali. En gino mane orocho chenro mag ohala kaachiel kod wuoth e kaunti no. Askari ni hawa, watoto ni hawa wanakimbizana tear gas, na sisi ni watu, na hawa ni watoto wetu, na sio karatasi, na hatuna pesa tunaweza nunua chochote. Mzee kama mimi niko na miaka 76. Weche ne okopogore kaunti ma Machakos, kuma jong'anyo ne owang'o nyamburko aina mar kanta e seche mane girakore gi obila. Sisi kama Gen Z, mimi ni Gen Z, tunataka tukae chini, tushika kadi ya kura, tuchukue vitambulisho, tusiseme tu one time na sisi wenyewe hatuna ID, hatuna kadi ya kura. Kuna duka hapa Machakos na leo nimeweza kufunga kutoka asubuhi. Juu unaona uwezi fungua, watu wanaweza kukugeukia na wakuibie. Na hiyo ni hasara kwako na hakuna mtu atakulipa. Lakini mbona watumia life bullet unaua raia, we are the future. Na serikali inatuua. E ng'anyo no, obila ne ondhiyo dhano buora ka mwandu tandawoya ne bende okethi e kinde rakruok mar obila gi jong'anyo. George Aoko, Ramogi TV. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga orem chope kar bagoromo ma Kamkunji kolero ne apaya ne obila oloro. E twak mare Raila ojiwo lalruok ma kanyakla kaka yore thiedho ng'ur ma okwako piny Kenya. Kata kamano kweth rawere to nochopo Kamkunji kendo ng'anyo ka girakore kod obila kanyakla kod kweth mamoko, kendo e kinde no mwandu ma kwan gi pok oyangi nokethore. Fomara Walter Nyambaga ntiere kod ler. Saba odiochieng' mogai mar ODM Raila Odinga ogwelo jopiny mondo chope riwruok kode e yango jogo mane okedo ne demokrasia mar duond buche mathoth. Bang' jopiny rito Odinga ka jodongo manorito lep nyakeno e kendo fwenyo ni Odinga odeko chopo. Jopiny odonjore kod rangach e kendo muko kiful e kata kamano ne gibedo kod buok ne karagedo moro dhi nyime Kamkunji Grounds. Kaka sane medo ng'wel e kendo werego nomedo bedo gele e kendo chako tulo e kagi moko ma jobele dirapaya matudo Sauri Moyo to kod Isili. Obila mane oserito kama inyal tiye kod iro malongo wang' ne ochako reyo gich bedegi e kod ojendego kagilaore radar. E kweth rowere moko ne ochuno mondo yaw lap mar Kamkunji kagirakore kod moko mane wero wende mag one term, two term to kod no term. Amen ne ochochieng'. Tunasema ni si tumechoka na Ruto, kusema ukweli. Shule iko juu. Mimi hata watoto wangu hawaendi shule kwa sababu ile gharama iko kwa hiyo shule. Anasema shule ni bure na shule si bure. Jonjorego ne koro medo kwano margi kendo donjore kod mwandu mag johala ma Kamkunji kagilodho sola, aguch kudo muya mang'ich e kaka firij, soda e kod aguch muya mag gas to kod gige dukni mamoko. Tuliona sasa hii si maandamano peke yake. Kuna wezi ambao wanafuata wale wanaandamana, wanakuja kufuja duka za watu. Moko mane yore ng'anyo kod Katunja ne oming'wech kod obila kagitemo rocho ng'anyono. Kata kamano, moko mane kechogoyongoga biro nobiro kod ng'adi nywandi e kod nyoch mahanya mane gichwe gi hadho e kinde matiagas ne giro ji adua. Ichukulia hatua kwa sababu vijana wengi hawana kazi. Vijana wengi wako idle. Wanafanya hizi zote kwa sababu wako idle. Vijana pia wachukue vitambulisho. Tukitaka kuondoa mtu, ni kitambulisho yetu ndio itamuondoa. Si hii maandamano haitatusaidia, tukipata kazi itatusaidia. E kar seche mag 10 odhiambo, Odinga mane ogwelo romo kod rowere Kamkunji nochiwo thinyore magawa mar Serena mayudore Nairobi e kendo lero ni ne orem chopo Kamkunji kaluwore ni obila ne odina paya mokalo matek chopo Kakanan. I was going to go
to Kamkunji to join other Kenyans in commemorating this very important day. Unfortunately, as you all know, circumstances, today there are roadblocks all over town, which has made it difficult for people to move to Kamkunji. Raila mano yango kidlueny kod kedo e kod bero kitelo e kaka mag demokrasia okoni dwaro nitiere mondo piny owacho owinje dwach rowere kod jo Kenya. I propose an inclusive intergenerational national conclave to hear our people across all divides and come up with irreducible reforms and changes necessary to take the country forward. Odinga omedo ni twak ma jo Kenya dhi bedo godo wacho mbulu mar paro kata referendum. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jofwambo adek nomonji e ng'anyo mar Sabasaba e boma ma Nyeri. Jofwambo mag Royal Media Services kama oting'o Kamau Mwangi kod James Maina kanyakla kod KD mar Kameme TV Wahungugi nochuno ni oringi mondo mi gires ngimagi. Nochuno ni gipondi e locho bila mar reso ngimagi e lwet jogo mane timonegi maundu. Monj makamano kelo luoro ewi harita mar jofwambo matiyo tijgi mar fwambo gi keyo weche ne oganda jo Kenya. Umeumia wapi? First, we didn't know what they were saying or what they meant. But then again, after a few minutes, they came where the police were shielding us. I don't know what they said to the police, and then the police moved, and then they came to where we were with the camera. We could even understand what was going on. Tayari, one of my colleagues alikuwa shayekwa chini ambaye ni Wahu, and ile pilka ya kujaribu kumwokoa, that is how they landed on me na stones, blows, quite hard kwa mgongo, lakini si vile sana. And we are very worried because this is a new trend that is forming where journalists are directly targeted by people posing as peaceful demonstrators. Musa Inyane jofwambo nyakoro mgajwang' gino marwa en ni luor makare kata ibro wenegi jofwambo thuolo mar timo tiji kaka owinjore. Kambi mar gach reru Kenya Railways oyango duoko kare chenro mage mag wuoth kowuok e boma ma Mombasa nyaka Nairobi tok nyo gichungo wuodhe gotieno manyoro. E ote mar ute fwambo piny owacho oyango ni chenro mag gach reru oduoge wang'e kendo gari mokwongo nowuok saa 2:30 mar okinyi tok kanyo gireso ng'ikruok manyo nitiere. Kenya Railways oyango ni giketo kenge makare mag neno ni jogo duto mano kwa motieno manyoro ochopo kare wuodhe magi. Chaka koyo machielo nyakoro mgajwange chendo ni maramany pin Stephen Otiwa mwalimu bora wacho ni Sindo Suba weche gichopo ne makare ayan ben belantie nyandebra kwabwa ijamta wuoda wase wacho ni entiere kodwa live Jack Jawarianda neni kacha bende wacho ni kaka pile sichope chendo ni maramany pin kaito pija chuma wacho ni entie nyamasari ya Kisumu neno weche gi eyo makare gen gimino de mama Brighton gimora hinya giramogi TV kaita eno kala Stevo achokanyo ni entiere kodwa e chenro. Brilliant Omondi yani ni kacha bende rokamana hinya neno bende otemaro tis tinga oganyo tis wacho kanyo ni entie kanyamkago en bende homor gi weche gi manyiena. Tina Max penjone wapenjie ja ten migao mara harita Kipchumba Murkomen ni jomano ne igite nyaka jong'anyo chakre nyaka danganyo chakre pacho gin mana guns lelo penjo kamano kaito kambona jangolo moja wacho kanyo ni entiere kodwa entiere ngo kanyam Kamagambo Kangeso neno bende Triza Okoth wacho ni entie Mombasa Nyali Beach kaito Bin Onyango Manoni Spat wacho ni county 002 weche gichopo ne makare kwa matinya kwa mgajwang kwa duogo wantie gi mamoko koreo koda mago maga tuke bende banda kama chokende.
Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. All right. Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Duto teka unusiye giwachno. To ano kabibet ka ikinyome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wi. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. Wuok tich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyakuronga jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyakuronga jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyakuronga jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakuronga jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawa. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuno. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot
Nochakane Bwana Sukari. Gin Kanye kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kero nyakoro mgajwanga chenro endamany piny pod wadhi mbele gi weche manyien. Jalo jatend piny Kenya Kithure Kindiki kayo karoseo jogo mantie kod paro mopogore mondo mi onyis pachgi e yor kwe ma onge kod tulo. Kindiki nolose kaunti ma Lamu kama owacho ni ng'anyo kod tulo kendo yo mar kelo lokruok e wi gigo ma okwako ngima jo Kenya. Bende ojiwo jogo mabago ng'anyo mondo mi otim ng'anyo mag gi kwe. Ne owuoyo e gwengo kama bende chino bende ng'am nyaka ne gidhi mbele pacho kae nyakwara Mugajwa. Na warai nchi yetu ya Kenya, wananchi zote na viongozi, lazima tutafute njia za kutatua shida zetu za kitaifa kwa njia ya mazungumzo na njia ya amani. Haitawezekana kujenga nchi yetu kupitia vita na vurugu na kuhatarisha amani na umoja na usalama wa kitaifa. I plead with you, fellow countrymen, we cannot build this country through chaos, through incitement and through violence. Kwa hivyo tukitembea Kenya mzima tunaambia wa Kenya msikubali kamwe mtu yeyote ambaye anasunguka na hasira. Kwa Kiingereza wanasema his mouth is full of bile, spitting like a cobra everywhere. Tusikubali watu kama hao. Lwasi mar kweno kwako kaunti Magarissa kachenro mapile no dhi mbele odiochieng' no mar sabasaba. Kata kamano luoro no mako e nyamburko maya e boma no kadhi e boma Nairobi kendo ne oyieng' gi mana e tesendo bila. Jodak makono puoyo kwe magin tiere godo kagiwacho ni en ranyisi ni gisetegno e yor siasa kendo ok ginyal ketho mwandugi. Kata kamano bila ne odhi mbele gi keto arita motegno ya piny makono mane one arita obedo makare. Mimi hapa Kenya, hapa Garissa leo naona tuko na amani, hakuna shida, watu wanafanya kazi zao kama kawaida, biashara ziko. Mimi mwanzo kwanza naenda kazi yangu kuanzia afternoon nitakuwa kazi yangu. So sisi watu wa Garissa ni watu ambao tunapenda amani, tunahimiza amani, na hii kitu kwetu haijakuja kama mshtuko kuwa kutakuwa na tension. No, Garissa ni watu ambao tunapenda amani. That's why I'm saying that siku ya sabasaba kwanza iko na maana yake. Sabasaba sio siku ya kuleta vurugu, kurusha mawe, kuchoma vitu barabarani, kupora mali ya watu. No, siku ya sabasaba inakumbukwa kama siku ambao viongozi wetu wa kitambo kiwemo Raila Amolo Odinga walipigania mfumo wa vyama vingi na walifaulu. Kama walifaulu kuleta mfumo wa vyama vingi, sasa mbona tuende kuharibu mali ya watu ama kuleta vurugu ama kuchoma barabara, kuzuia biashara kuendelea? Garissa tuko sawa, hakuna mambo ya maandamano, sabasaba hakuna. Sisi naye watu wanaenda na biashara yao, ukiangalia huku pande nyingine naye watu wako na biashara, hakuna mambo ya maandamano. MCA za Parma County Manyamera ogole kombege bangre mchope rombe aboro magor burano kalo record check. MCA ya Pargo kamotingo Marigo Manyambega Gisesa Joel Mbongi Mabokeira kod jowar ng'amo kaboro oyudre kamarach bang' komiti matao chenro mong'ere kaka Powers and Privileges Committee yudogi kod ketho madhi ataro mar katiba. E kinde no MCA ma Hitibo Lameko Nyancha okumni ok nyal donje twak 16 magor burano kanyawari mama Gwagwa Abel Mose bende omikum ni ok nyal donje twak 7 magor buch kaunti Manyamera. Yoroke witend od bura mar kaunti Manyamera osebedo ka kelo pogruok e kind MCAs kod jotelo mamoko e kaunti no Manyamera. 1841P of the Constitution of Kenya 2010 will take force on the following. The Honorable Nyang'ao Joel Mbongi, Okera Ward, Honorable Malo Mada Kerugo, Special Elect, Honorable Musiere Lydia Naboke,
Special Elect, the Honorable Onyancha Beatrice Kerugo, Special Elect, Honorable Cesar Emmanuel Nyambega, Bigom Award, Honorable Abere Elija Sawe, Special Elect, the Honorable Nyakangi Chelia, the Special Elect, the Honorable Generos Nafula, Special Elect, the Honorable Matunura Spora Kerugo, Obara Edina Mura, Special Elect. Even those who have been fueling Bunga Mashinano as Speaker, the excellent. May we be crucified with them, the excellent honor Speaker, the head of treasury honor Speaker, who are just engineering honor Speaker. Allow us not to die alone. Honor Speaker, allow also to be part of this. Oyo machielo nyakuramga juanga noka jalango tieno wachano durayo makare John Waweru umapenjo ni entie sindo penjo ni bende sirikal ong'iyone jogi matho ema biro goyo ombulu yiero manyien magana 2027. Mano penjo mopenjo kaeto VJV ne wacho ni entie Mombasa Kisauni wacho ni jong'anyo odhi mos nikech ka giketho mwandu to ginyiso ni gin ema gimedo dhiere piny Kenya ka giwang' kata supermarket to nyiso ni joko mane nigi tije koro biro koso tije kuondego mag ohala. Eno bende ote mar Kevin Mulwa wacho ni entiere kodwa kowuok e piny mar Kochia. Okal Stivo wacho ni Gen Z koro onego bed ni oyware chien. Owacho ni gini koeriambo gi josiasa. Wacho ni nyithindo tho pile to kata kamano ratiro onge bang' kose ikgi. Oyo matenya kwa mga juang kwa duogo wantie kod mago mag tuke kikidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo iyudwe ndani kaka skiza timari dimana *860*417# to parie ni Ramogi TV enie ot mar jowerte. Penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok, iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala.
chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an alori nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Mag tuke tim Kenya jotugo mayowuoyi matugo tuke mag volleyball jotugo mantiere kod ng'ol geno margi mar yore tuke mag pinje mangima dhi kaduon otok logi tukgi mar ariyo gi tim mar Rwanda e tuke mag pinje Afrika madhi nyime pacho kae. Tim mar Rwanda nolo